ang'o ma mono wamiyogi. Koro nyaka bende wabed Ibek ma osipno wacho ni nyaka ne jogi donje telo. Pok aneno meeting mar the intergovernmental budgetary economic committees nikech jogi ma shape thinking and economic policies madhi konyo sirkal maneno ni to kanye mowinjo wakimede pesa to kanye madhi monge pesa. To ka koro wuoyi mane chairman ni to noringo dhi chon, ok adwa wacho nikech ok adwa open wounds. En koro oduto ni kik wagusa gimoro kocha. To piny to kethre ka. Usiko mani kik ugusa ka. Gino ok adwa wacho nikech kiwache to ginyalo chiero osechango. Osechango wadhi mbele. Omiyo mae makoro ok wane revenue collection ni katimore maber. Tiende ni ka in deputy president owinji kaw tiji gi sinyoro ma kokoni ni chair meeting mag ministries to chair. Kote economic budgetary committee chair. To ka koro in okinyi godhiambo to in mane ndara. Okinyi ere kaka wadhi collect pesa gi. Magi be makelo gik moko mamiyo samoro the county governments ok yud pesa midwaro. Wa miss target mar revenue collection. To koro winjo wa tighten loopholes the KRA. Winjo wa tighten loopholes. To counties moko ing'enyi wan chon kan wadhi chiro nwaneno ga kiriwon wa tol moro. Kidhi chiro yo omakni tol kama manyaki chul siling 20 kokidonje chiro no. Koro magi are methods of revenue collection. Land rates kata nyoro last week naneno kore na message ni poka chulo land rates. Nono tibi ni monda chul nono to gidhi reprocess. Donge no chuna ma chulo. Tiene ni jogi nigi ways magi nyalo konyogo collection mag revenues. Kagi implement gi maber. Magi bedo piny. Magi keto legal provisions, especially county government. The MCAs nyaka bioko magi ket legal provisions. Gik makonyo gi choko revenue counties. Hapa ni nikech pokwa ng'iyo policies gi legal framework govern MCAs kuma gitiecha. Magi momiyo samoro podwa miss targets wa mag revenue collection. Kevin, again intere watu wa medo.